somo e pacho ka? Nitiere jok ma onego bed ni wacho gik ma jopuonj osebedo ka neno ka gidhi mbele gi puonjo somo mar CBC ni. Nitiere jonyuol bende man gi nyithindo ma oseneno kaka nyithindo dhi gi somo ni. To nitiere jok ma osomo saikolojia manyalo bedo gi nyithindo piny ma penjgi ni to weche gi kaka wadhi kodgi mbele ni, to mae kuma onego bed ni wadhiye, un uneno gi nade? Koro nyithindo nyalo wacho weche gi giwuon komigi nafas, to nyithindo gi bende nyalo wuoyo ka weche gi okaw gi jok manyalo wuoyo kodgi kato dhi wacho e galamoro kama jogi dhi bete. To ka wawe mago kende, nitiere bende jok mosomo ne loso design mar somo. Koro nitiere curriculum developers ma dhi kawo gik ma